Kapod wantiere gwengego osemedore ne piny owacho ma Uganda bang' jolweny ma Uganda chielo gi magina jodak moko ma Turkana e chak jumani. Jabich kamoting'o nyithindo kod mine ne ochiel kod magina ya pedha mane itayo kod jolweny ma piny libamba ma Uganda. Jo Kenya moko 32 bende otwe piny Uganda tok apedhano. Jotelo ma Turkana koro dwaro ni piny owacho ma Kenya mondo donjre wachno kendo kum tudruok kod Uganda. Ambulance ma kaunti ma Turkana ni e ng'wech mar reso oganda manoyudo hinyruok. 4 kuomgi nyithindo ma hikgi ni piny ne 18 kod miyo ma pod magina omoko e dende. The 5 minors, we had 1 minor who had a gunshot wound on the chest. We had also another minor who had a gunshot wound through the testicles coming out through the gluteal region. The other minors had a gunshot wound in the forearm, fracturing both bones. Wachore ni jolweny ma piny libamba ma Uganda notimo pedha e tong mane alwora ma Karamoja wuok tich jumani kendo mako jo Kenya moko mawachore ni ne okalo kieo. Mimi ningependa kuambia First Lady wa Uganda, mimi ni mama. Na wale wameumizwa ni wamama. Wamama si wachungaji wa ng'ombe, na wamama hawapigani. Wamama na watoto hawakuwa na mabunduki. Lakini wamama wetu wameumizwa, wengine wamebaki msituni, hatujui mali wamefika. Jo Kenya 32 mawuok e Uganda ma Turkana nomaki kendo otwe kuom higni 20 e piny libamba ma Uganda bang' ka ne oyudgi kod bunde tok chike ma Uganda. Jo Kenya moko to lieko ni ne omak jowadgi kata obedo ni ne gidonjo e winjruok mar omenda kod jo Uganda. The UPDF were collecting 10,000 shillings, that is Kenya shillings, from the 30 families that were there. So they collected 300,000 shillings so that the Turkana pastoralists can go and get pasture in that area. So when they got information that the Turkanas want to come back to Turkana, that is now when they decided to come and ambush the Turkanas and kill the miners. Jotelo e kaunti ma Turkana okwedo pedha ma ichwalo kod apisas mag Arita ma Uganda. Uganda is a landlocked country. We can instruct our government to retain the consignment that are destined for Uganda at the Mombasa port. We have Ugandans who are working here, who are doing their businesses. We have Ugandans here who work in different sectors, including the construction industry. We have secured their rights. We protect them. There is no documented case of any Ugandans who have felt that they have been harassed. We expect no more or less of the same reciprocal treatment of the Turkanas in Uganda. Jotelo go dwaro ni piny owacho ma Kenya okum tudruok e kinde kod Uganda nyaka we thuolo jo Kenya mane otwego.